Mark owuoyo kaka ng'ama tin kendo wacho ni onge ng'ama otamore mondo ji kik dhi e rapar mak mana nitiere jomoko madwa tiyo kod weche mag ng'anyogi e rucho osiep manitiere kind oganda luo kod piny owacho. Dipo ni ma nyalo bedo gadier, to ka en gadier onyalo tamo ogendini mamoko ma samoro dipo ni kod dwaro mar medo dhiro lokruok, nikech samoro oganda luo mosebedo ka ni mbele weche mag dhiro lokruok e pacho ka. To mano ok nyis ni ogendini mamoko ok nyal kawo ting' mar bende dhiro lokruok e kidienje ma giparo ni samoro gik moko kosebedo kadhi maber. George, erokamano kuom penjono, kendo awinjo kaka rawera matin ochako wacho, Mark wacho ni kigolo joluo e face mar ng'anyo to ng'anyo onge. Ting'e ni mano gima ok wanyal kawo ne apology. Ok chwakre. Ok chwakre. Mano kito, mano gima wanyal kawo ne apology. E group moting'o oganda 100 kata bed mana ni joluo ni e gabich. So ka giwuoyo to nyalo wuon ni group no te gin joluo. Aparo ni mano endi e gima. Kiching'e ni kata mae broad based government, binge kaka watin e iye. Watin e iye, masa moro gima ni wa defend ni kudhi ng'anyo to mano jok miwinjo oganda mamoko gi ng'eny e iye kabisa, kata kikawo gi akawa numbers to numbers midwa kwano gi, ming'iyo ministries, ing'iyo CSS, ing'iyo PSS, tidhiye parastatals, tidhiye binge ni gi ng'eny kabisa. Jo oganda watin e iye gimoluongo ni broad based ni. Ma ok ni kati ng'eno oloke ni joga oganda ok dwa ng'anyo nikech ok dwa tungo i broad based. Ng'anyo ni ok en twak kuom broad based. Ng'anyo nochakore kata broad based government pok ogin. Okay? Wakuongo wadog chien kata cha to wang'i anena to rowere gi ne ng'anyo nang'o. To kik waket ng'anyo ni bed margi ni magirgi. Gik magi complain e ywak gi magi winjo gi ywak go endi. En ywak ma affecti to kendo abende omulo janyuolna, omulo dayo. Omiyo gin nguvu ma pod gin godo kaka ojende emomiyo giwuok oko, lakini weche ma giwacho to tuomi kendo tuoma kendo tuomo ng'ato ang'ata mane Kenya kaendi. To nikech lweny idhiye gi joma pod roteke emomiyo ojende wa ni oko. Iwinjo? To ne gichako ng'anyo kata kapok broad based government obede. Jo siasa odhi okaw dog chien kacha ting'i ni kata mana leaders gi ne gionge godo. Ne giluongore ni partyless, leaderless, tribeless. Okay? Kendo adieri mane kit ng'anyo mane gin godo kata cha. To gi smartphone gi pi modho gi placard. Ok ikawe jogi ti winje gi gima giwacho. Ta wacho chien kacha ni rais nosewuoyo gi jogi. Ma omiyo gi singo. In kaka jatend piny kisingo gimoro, in kaka wuon nyathi kiwuok gokinyi idhi tich to wacho ni baby girl dadi yang na kowni sweet moro kaduogo, to ok imi nyathini tisiki promise pile pile, kata nyathini wuon will not take you seriously ni gima baba wacho nyatimo. Koro ineno ka nyathi chako kuta ochako tang' kodi. Tiende ni singo mari ok nyabedo a real promise ma nyathi nyalo timo ang'owa, ma nyathi nyalo kome. Koro gima Gen Z wacho niya, an gima ang'iyo kata ni week mwadhiye ni onego bed time mar reflection, ma wang'iyo ni to ang'o manoketo wa kachacha. Kech nok onego wachop kama ne wachope e higa mokalo ma miwang'o parliament, nok onego. To ok en gima onego bed ni bang' higa achiel to waseruche wakete bwo kapet kagima wiwo wil kagima nok otimore. To remb nyithindo nochwer kendo ngima nyithindo mang'eny nolal. Kwanya keto bedo peaceful. Kata kinyalo migi Uhuru Park. Okay? Kagin Mombasa, Mombasa bembi park mo maduong'. To kech mane remembrance. Okay? Kata gi wuotha ndara. To winji ne ywak gi enang'o. Kik wayiene jo siasa. Kata osegole telo ni koro duogo tiyo gi
movement maber ma Gen Z ni godo niendi koro giloko kato koro dwa serve interest margi mano taneno ka nitiere richo monego bed ni josiasa ma samoro ng'iewo kata ji mondo okel tulo mondo wach ni donge neno ka koro inego nyithindo matindo to gin joneko gin jok mong'iew mane gimo paro no nego bed ni wang'iyo kabisa. Yes, to en tich mar police ke Gen Z osechiwo notice mar ng'anyo. En tij police mondo orit okel arita kwe sama jogi ng'anyo ma nyathi mowuok e odgi ni dhi timo remembrance mar jana wadi manonege last year ok onego bed ni romo gi thone e lwet ng'ata jambazi moro amora kata e lwet police. En tij police mondo orit ji ohala odhi mbele jok ma obiro rapar otimatima girgi gi kwe to ok ni police ema koro king'iyo kata kaka ne gi behave week mokalo mane e Nairobi. Yes. Pogo gi jambazi kuro bedo matek nikech en gima lit nikech ok en gima idwaro evidence ing'iya kata TV cameras kako mako ji kaka vunjo dukni ji ikwalo laptops ikwalo TV to adieri ni polisi chung'iyo kamendi. George aneno ni kanyo ni to nengo wawuoye motegno kendo wakwer. Right. Aneno ka sa ng'adore lakini piny pod ber kendo